Nyakorom Gajwang dakika 35 tok saa achiel mar okinyi machiegni twak marwa chenro mano mar piny okinyi makawuono. Dwe nachiel Nyakorom Gajwang chakre ne ng'anyo mano mar sundo piny owacho chakre pachoka ng'anyo mathothne waneno ka rowere bende mantiere e tielo mambele mano mar sundo godo piny owacho. Chakre ne ng'anyo no timre Nyakorom Gajwang kaluwore kod report ma bende nochiw koda riwruok mar KNCHR jumani. Ji maromo 50 oselalo ngimagi Nyakorom Gajwang. Kopogore gi mano, ji mosehinyore gin ji 413. Ji moselalgo mong'ere gi dho ngere kaka abduction gin ji 59 ka ji ma obila osemako kaluwore kod report ma bende KNCHR nochiwo jumani gin ji 682. King'yo kwana mago mag ji mosehinyore ng'anyo 413, moko kuomgi gin jofwambo. Miyo kiny makawuono Nyakorom Gajwang thor wach ma bende biro bedo kwatwakie en arita jofwambo e kinde ng'anyo. Ng'anyo makamagi Nyakorom Gajwang waseneno ko obila tiyo kod oteku mathoth ne jofwambo mosebedo kakao kata mna tipo ma kaka ng'anyo makamagi osebedo katimore. Okiny makawuono adhi bedo gi jofwambo magwa Nyakorom Gajwang e studio marwa e kaunti ma Kisumu kanyakla kod kaunti ma Nairobi mar mondo mi wawinj na sigana gisebedo ka giluonwa ng'anyo makamagi machiegni. Moko kuom jofwambo magwa bende osedore kirikiki kinde mag ng'anyo makamagi. Arwaki mar mondo mi bed kodwa nyaka giko mar twak makama. Achaka negi studio marwa e kaunti ma Nairobi antiere gi jafwambo marwa mar siasa Walter Nyambaga ma bende osebedo ka menyo ng'anyo makamagi ne ntiere kata ne ng'anyo mano mar chieng' tich ariyo. Nyambaga amosi no yawre nyalo mana moso Nyakorom Gajwang. Erokamano Nyakorom Gajwang, an bende ayudo thuolo mar yogora kodi okinyi makawuono kendo ageno ni mongirore mokalo chunya obedo kod mor mokalo mar loso kodi okinyi makawuono. Koro nyinga ma bende oyangore pacho kato kod pinje ma oko en thuon ka ji dhi to kendo thuon ka ji duogo. Seche moko thuon bende rado gi thuon. Iwacho ni jaluo nyaka pakre. Erokamano inja kendo machiegni. Kopogore gi Walter Nyambaga Nyakorom Gajwang antiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu achiel kachiel kentiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu pimo nang'o? Erokamano ahinya Sharon kuom miya thuolo ni odiochieng' makawuono mar mondo watwag ewi arita mar jofwambo. Kisumu chiew maber, anyalo neno ka pok aneno ka dalili moro amora nitiere kata obedo ni weche mag ng'anyo to pod nopango odiochieng' makawuono mar tich ang'wen. An gi nyinga mong'ere iluonga kanyo ni Millicent Adhiambo, to oganda mathoth bende luonga ga ni Nyaboma. Tinya yudo ka seche moko Nyaboma be yudore akirikiki e kinde ma ng'anyo nitiere ka okia ni ores ngimane jopiny tho kode to obila be nigi kocha. Ka ok kamano to erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Millicent achak mana kodi kintiere kaunti mano ma Kisumu. Isebedo king'iyonwa ng'anyo makama kata isebedo kiluwe achiel kachiel e kaunti ma Kisumu chakre nochaki e kind thuolo mar ndalo 30 mosekadho. Ng'anyo mitimo chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen. Chieng' tich ariyo naneno kiyudori kama tek kano bai kod iro malungo wang'a. Nyiswa kaka ng'anyo makamano osebedo. Ahinya nyaka ikaw tipo mopogore opogore kaka isebedo kiluwe e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Sharon. Ng'anyo ma Kisumu en ng'anyo ng'e kaka Kisumu iwacho ga ni e chuny ng'anyo. Kata kamano nyaka ne ng'anyo mar rowere chakre. Ng'anyo osebedo ga kaliet to seche moko bedo maliet seche moko dok piny obedo mandhem. To ng'anyo ka bing'e ni ikia sama weche mag iro malungo wang' obila nyalo muojo sa asaya. Koro inya yudo ka nitiere odiochienge ma ng'anyo watimo marum ma onge akirikiki moro amora miyudrie kata kinda kuru ga sumbe mikia ni tim nang'o. To ng'anyo manyocha chieng' tich ariyo nyaka ne wachak luwo ng'anyo giendi kuom ndalo 30. Ayudo ka ni saa 7 Kisumu chieng' no ne odwa budho kapok ne ng'anyo chakore to kane romo gimoro saa 5:30 ng'anyo nochakore ayanga. To en ng'anyo manitimo mamuol kowuok Kondele nyaka yo kar jot matin mar jatend piny ma Kisumu. Ma bende mane kuma ne jo ng'anyo go nokuongo chung' godo ka gitemo donjo kanyo kapok ne giluorore chuny boma. Odiochieng' no kano chopo saa 7 mana kaka pile ung'e ni kochopo saa 7 nyaka koro watem menyo ne jopiny konde duto kokalo achiel kachiel nwatudore gi jo studio mondo akel ng'anyo ma Kisumu achiel kachiel. Kata kamano e seche mane wadhi nyime kod menyo ng'anyo gi achiel kachiel kwa kao duond moko kuom rowere emane kane ane rawera mogik mane uloso kano chaka loso ma owacho nyinge ni
to wapo mana ka obila osedonjo to obila gi ne gidonjo tieng' nyadidek. Nitie mano ya e apaya ma Kisumu Kakamega mano yo Kondele, to nitiere mano ya apaya mochomo Jua Kali kata ga Kanol ma Kisumu mano nyalo dhi yo Maseno Seme Bondo. Then nitiere ma bende nochung' e apaya mochomo Kisumu Nairobi yo Kachok. Koro ne wane e diera kikio kata roundabout ma Kisumu Dala kata Kisumu Boys e alwora ma Bus Park. Koro nwadhi nyime kod kelo ng'anyo gi achiel kachiel to iro malungo wako chako mana muoch mwawinjo mane ta. Koro ing'eni ka ochak kamano to rowere mana wuoyo ga kote. Noleny wadong' ka gi ja kamera gi rowere 4. 2 ne gin manyiri, 2 ne gin machuo. To gima nafwenyo jogi nonindo to rowere mane wadongo ni nomoke lawa ka giwacho ni wan gi journalist kae. Koro ka omona nindo ok anya nindo nikech ka omona nindo piny nikech iwacho ga ni sama polisi odonjo kamano ka gitimo shootout to winjo be ni ji te nindo piny. Ok nanya nindo chieng'no nikech gima naneno rowere gi ne ginena kaka okumba manyalo geng'o negi maybe kapo ni tho ne biro nikech gimoke lawa ti giywaya maka omoni anindo ni to kanyal giywaya koni mondo aduogi ageng'negi. Koro nobet kamanyo ngeni ja kamera mara jago picha to okasa nindi taneno ka polisi be medo bayo tear gas to e tear gas ka bo winjo muoch mar lisasi. Koro ngeni an odhiro wanga atemo ni anyiso Simfros mabende nen jakel weche manyien mar odiochieng' no to nokanyal dhi nyime kod lando weche manyien nikech koro ane akiriki konge gima nyalo timo. Amoni adwa nindo jogi ywaya koro ago mani te kaka apani jo studio bende noneno ka onge gima nyalo timo koro ne gigola te kaka nwamanyo yo kaka nwanyalo resore. Odiochieng' na nyalo wacho ni Nyasaye nokonyowa to anya kawo thuolo no mar awacho ni ok en ratiro mondo mi buogwa nikech chieng' no kanya wacho nwadong' gi rowere matin. Kweth jong'anyo mang'eny nowewa kanyo kwadwa dhi achiel kachiel mondo wakel ng'anyo ma Kisumu kane giwuotho gidhi gi ng'anyo yo apaya ma Jomo Kenyatta ka gichomo kar jot mar jatend piny. Koro adhier nono ni to kama nwadong'e matin ni ang'o madine miyo obila bi machak diro iro malungo wang' kaachiel kod lisasi mondo miyo keji kaendi nikech obila manochung' yo madhi Kisumu Nairobi noneno wa kwa chako bet kaendi to jago picha mara norwako law mondik ni press manyiso ni media. An bende narwako law mondik Ramogi manyiso ni media. Ang'eni mathoth bro bedo kwa tu kake koro inyalo penjori to ahinya nyaka luore kod lewni bende wanyana bende Walter Musa ahinya ka luore kod masira ma bende nomaki. Ang'eni mathoth wabro bedo kwa tu wake ahinya ka po nono ni norwako kata mana lewni mayango kaka jofwambo e kin mamoko. Walter Nyambaga hin bende isebedo kimodho tear gas kata mana iro malungo wang' buore Nairobi ka. Wachak mana gi ng'anyo manotimore machiegni ni mano mar chieng' tich ariyo. Nano tipo moro ka niketo kanyo ka longi make nang'o manotimo. Nyalo mana nyiso chal mar ng'anyo kaka osebedo buore Nairobi ka. Nyadi mang'eny iwacho ga ni nindi piny olil kata buor mar Millicent ni nok en mar buoro ne en mar konyo kata reso ngima. Ng'anyo mosebedo dier boma kaendi ok en ng'anyo ma wasebedo ka waneno kinde ka kinde ka en ng'anyo moro ma seche moko nyalo bedo kod ber e yo mitaye godo. Wasebedo kod ng'anyo nyaka ne tim yiero mar 2022 to gin ng'anyo mane itayo kod kweth mopogore opogore. Ng'anyo manota kod kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kinde ka wang'iyo kod ng'anyo mago masani kod itayo kod rowere matindo en ng'anyo mopogore. To kendo ng'anyo manokwongo chaki tarik 20 kod tarik 25 ok en ng'anyo mochako ta toke. Gin ng'anyo tigne mopogore opogore. Ng'anyo mokwongo ne en ng'anyo mane oganda ne biro mana kod ong'we yamo kanyakla kod otamba moko matindo tindo to kod pi e chupni. Nonenore ka en ng'anyo mokwe mane rowere temo kata mana manyo jok moko maseche moko ne nyalo timo tulo mondo rakruok godo kendo ni diemo adua tenga. To waneno kaka ne ng'anyo ni medo mitni kendo medo mako mach to nitiere rowere moko moledhi moko mane temo donjo. Bang'e tijo ka koro jofwambo igeto kendo moko hinyo
moko bende donjruok godo kata mana mwandu magi bende seche moko iruchruok godo makethi. Odiochieng' ma koro ipenja ng'anyo mogik noyudo ka wachako menyo chenro kata lwasi mantiere dier boma. Kendo wayudo ochiko moro ilo ni 99 moro ni chal ka gima weche osekethore kar jot ma Kitengela. Kendo nochuno mondo mi wanyon mo Nyamburko mondo wang'in ng'wech apaya mar nyadhi mar Nairobi Expressway nyaka Kitengela. Ka wachopo noyudo ka obila rakore kod rowere kendo ne ok en rakruok marita pimni, ne en rakruok ma gisechegi ne chalo mana lwenj Afghanistan. Mak mana ni koro nikech wan kod ting' mar menyo kendo nyiso gima timore, ne nyaka wakaw ting' no endo. Waneno ka gitemo bedo gi kwan mathoth mohewo obila kendo ijiwowa nyadi mang'eny ni kinde mang'anyo gi dhi nyime to nyaka kuong ing'i kami chung'e ka bende en kanyono marita kwe nitiere malong'o. To kineno ka seche moko pi dwayo mogo to in bende nyaka koro ichak isud gol kama nitiere. Koro e diere kama noyudore nwachalo jok moko ma kisungu luongo ni sandwiched. Tine ne odiwa e diere ka ndima kaka wanyalo resore. Chiro ni nyaka wayier kama wabedie ei jopiny kata kuom obila. Kalore kit kaka ne gibedo mathoth to nyadi mang'eny ing'iyo kaka ngima ni nyalo bedo to ok wan kendwa kaka jogo ma seche moko pilo weche, wan ma seche moko wabede andaki. Jok moko ma bende timo tich mongirore kendo makare ma bende ngima gi bede andaki gin jok ma iluongo ma jok ma menyo kamera, miluongo ni cameramen and ladies. Jogi nyadi mang'eny onyalo koni gima dhi nyime kendo bende onyalo miyi kit kuonde ma seche moko koponi itemo sudo to ochiki mondo mi seche moko kani idok gi okang'eyi kik ilwari olalo, kik inyon mach moro mabebni dir apaya. Koro bedo kod odiochieng' ni endi en odiochieng' moro ma idiro tia gas koni kod kocha. Seche moko bende itiyo kod lisasi machwing' mibaye kor yamo. Inyo mana komuomo kalo muche makale e iti gimoro mare ma seche moko bagi makata gima ne da wacho. Nyelo seche moko inyalo poke wacho gima onge kata mantiere. Teni ikwanyi ichiwo gi gachiel kachiel. Koro kinde ma koro neno ka piny odo bedo na matek en okang' mane koro rowere okawo mondo mi obi omonjwa ka gima wan bende wan wasikgi. Ne gipodho kuoma kamorni ka gidwa ni gima mwandu mantiere go ng'we yamo moko ne an godo ariyo, achiel no e piny Japan. Mondo machieng' tich ariyo. Koro ka temo motegno mondo mi an bende ageng' mwandu mantiere godo to neno ni ber kare kata an bende ofuke na mabende seche moko adwa bedo matek gi chal ni chung' moro nitiere matin. Omiyo ne gindeye gi pandalot moro ma rowere go jabedo godo magi yieche. To maduong' en ni wabedo ga kanyakla kendo ma seche moko konyowa. Kineno ka onur ng'at achiel tinyalo chopo kuome mondo min bende rese. To mamoko jok mamoko ma ne watiere godo Melita Oletinges ma bende nogo kod kidi e kinde ni endi. Koro ne chunowa mondo mi koro wakuongo wawe chenro mar menyo gini kachiel mondo wan bende waresre. Okang' ma kamano bende kele e pinje moro nikech ang'eni un duto te in kanyakla kod Millicent usebedo kod mana kuntiere ng'anyo ma kamano kukelonwa tipo ma kamago e pap. Pogruok mag jong'anyo gi jomaundu nikech wang'eni bende kinde ma bende ng'anyo osebedo katimore nitiere jomaundu mamoko ma bende osebedo ka kikore gi jong'anyo. Ang'eni dhi bedo kileronwa sigana mar Kitengela ma bende noneno machiegni ni mano chieng' tich ariyo. Millicent kintiere kaunti ma Kisumo kanyo nitiere kata mana ka winjo mana kaka utwa kaka kulero sigandu kaka usebedo kuntiere pap kanyo nitiere jong'anyo gi nitiere jomaundu. To un kaka jofwambo magwa dong' untiere kanyo gi jogo picha bende uwuotho kanyakla. Akeno jabedo gi obila koso koro kikoro gu jong'anyo te jong'anyo ka boe ukani ng'a en ng'a. Debed nang' dipim nang'. Sharon, mano penjo maber ahinya. Nyaka na achak menyo weche mag ng'anyo. Gima nafwenyo kaka jafwambo ni ng'anyo ka obedo obila, obed jong'anyo onge ng'ama osiep jafwambo kata achiel. Nikech inya yudo ka, for example, anya duoki chien e ng'anyo mar Sabasaba mane ichwalo gi jo Azimio kane gisundo sirikal kotenore kod nengo mar ngima. Achiel kuomwa ma en Dismas Nabishwa nohiny. Ka Nabishwa nohiny kod jopiny. Jopiny nohiny nang'o? Nikech ne gin jong'anyo mane jomaundu. Kuma ne olawe ng'anyo ni mano menyo mondo otang' gik moko achiel kachiel kata weche
ne nitiere gi jo maundu ma gin ok gin jo ng'anyo, gin jogo mane dwa ni gichak amonjo oganda mondo gichak mayo gi mwandugi. To kane gineno ka Nabiswa menyo gi achiel kachiel, ne gineno Nabiswa kaka jawasikgi. Koro thothne gima watimoga ka wan e pap kaendi, ok wabed ga korko obila ahinya, kendo ok wabed ga korka jong'anyo ahinya. Wabedo ga kanyakla kaka jofwambo to wawuotho wang' achiel, ma ka gimoro timore tinyalo yud kaka jofwambo wete ni resi. To bende nitiere gimoro kani ei ng'anyo ka, wan gi jong'anyo mo ong'eyo ga ni ma to ripota marwa ma Kisumu, ma jowa kaendi masiko menyonwa kendo kelonwa weche matimore. Koro iyudo ka seche moko iyudo ka nitiere jogo ma giwuok kawuoka kendgi to gichako miyi arita ma ok gidwar ng'ama sudo iri, nikech ging'ere giwegi ni ma jang'anyo to ma ok jang'anyo. Koro thothne yudo ka mano bende anyalo wacho ni konyowa ga ahinya, nikech samoro be e fwambo kaendi kopo ni jogi seche midhi fwambo weche to nitie kaka gima kizungu luongo ni irelate kodgi maber, unyalo wuoyo ma ok inyise sunga moro, tineno ka omi luor moro, kendo kata koyudi kama inyalo inyie to okonyi. Koro thothne jogo seche moko kwa dhi e ng'anyo, nikech gidwaro ga ni jong'anyo dwa ni weche gi ochop e wang' jowi achiel kachiel, gibro temo mondo gimiwa arita, nikech samineno ka gineni kidhi koro obila ahinya to ginyalo wacho ni usiro obila mondo mi obila chak kata inyogi kata gogi. Sama bende obila neno ka un koro jong'anyo ahinya, obila be neno ni une mutima ng'owa, incite jong'anyo, nikech samoro ka jong'anyo neno ga kamera to gibedo ga excited makoro dho kamera ka ma gidwa ni giwuoye, giwere, gisunde weche gi ma gisundo go sirikal kod kwedo paro mar chik go. Koro thothne wabedo wang' achiel, then jong'anyo mong'ewa bende wuok ga kendo gimiyo warita. Anyalo wacho ni mane kaka aseneno gino ka konyowa kaendi, kaka an awuon mano osekonya ga ahinya. Erokamano. Akan chal mo Nairobi bende chal nade Walter? Umbe numakoru gi jong'anyo, koso obila, koso chung' kar kendu kaka jofwambo? Ede mang'eny ibiro yiena mondo kawuono ati kod dho liech mar balancing. Tiende ni pogo kaka inyalo in bende bedo kod arita mongirore kinde mang'anyo, nikech nyadi mang'eny sama ng'ato wuok e ode nobiro ng'anyo, nitie jok mobiro menyo, nitie jok mobiro manyo mwandu mag ji e yor ang'enge, nitie jogo ma bende obiro mana mar chwalo gima ok mor gi noendo, gikone to gibiro chako wuoth kendo gidok e ot. Koro nyadi mang'eny wapimo piny kendo wapimo kama otenga nyalo bedo go ni opuk pek ne godo. Koro inyalo chung' kama seche moko obila nitiere kalore kit kaka chal mar ng'anyo chal, nikech nyadi mang'eny obila biro konyi e yor chwalo arita kwe. To kendo bende kino ka seche moko obila ok osebedo kod thuolo, nikech nye neno moko kuom picha moko manyo wantiere godo, kobila temo golo moko kuom jofwambo ni udwa bedo mang'eny ahinya e wakaendi, ok wang'e ni ng'ama ng'anyo to ng'ama jofwambo. Mi kichak iriembu kendo ka gwen maseugi ni mondo uwuog wakanyo endo. Koro nyaka ibed ng'atno ma wiye chiemo e kinde ma ng'anyo dhi nyime, kendo ti kod obwongo mari ni kaka chung'e to ngimana ni kama ber. To nyadi mang'eny fwenyo jogo mawuok mabiro ng'anyo kanyakla kod jogo mabiro timo njore nyalo bedo matek, nikech en ng'ata ma seche moko kondik kore. To nitie jogo ma bende obiro ng'anyo ma gin oboke magiting'o kanyakla kod andika manyiso gino ma ok gidwar. Biro gik okang' moro ma seche moko kuom ranyisi gidonjo e dukni mag supermarket, koro gichako lodho mwandu. Koke chich ni kare ng'ama ne nitiere bathi kaendi ni, ng'ama osebedo ka yong'o e mbele kamera nini endi, ng'ama osebedo ka go thuthuriyo kani, nena achiel kuom jogo mobiro manyo mwandu mag ng'ato. To kuwinji kare mana ka giwacho ni wadhi wamonj ka. Biro bedo matek. Mak mana ni nitiere jogo ma seche moko ni kod lony e weche mag timo nonro mag njore machalo kaka crime journalism mosefwenyo kit ng'at moro ma seche moko timbe ne ok galagala. Ibiro neno kit kaka en bende seche moko senyiso ledhi moko matindo tindo, kit kaka en ng'ama ka iponi chung' wenge ne ok osebedo ka odimbore kumoro achiel. En mana ng'ama wang'e bedo mana ka sokore manyo kumoro ma mwandu moro nitiere mondo lodhi oago gi ng'wech. Koro kata kit rwakruok maggi ok gin jok moko ma orwakore modimbore, kata jogo ma seche moko ni kod kido ranyisi manyiso ni ng'ama pache long'o. Gin kod paro mana mar yombo gi gik moko ma nitiere. Koro iyudo ka seche moko en kod
ongilo moko manyiso paro moro marach kuomi koro ibedo kode kichich. Giwuotho ga kanyakla kata kundi. Inyalo ka gin ji moko madhi 11 girwako ng'ute moko magalagala, bende wengegi giumo, seche moko gin koda mask moko ma bende seche moko koni ni ng'ani kit kaka oumore ok en ng'at man kod paro moro maber. Koro biro chuni mondo mi beda kicha. Kawe mano, ibiro ka seche moko obila made ringi resori kuome emosewuok kodi palawang'a kendo ger mokalo. Koro biro chuni ni in bende koro kisikri kata chuno dwaro arita kowuok kuome, nimar osenyisi ranyisi mar ni ok oikore mar chwalo kodi arita. Kuom ranyisi nitiere moko kuom jofwambo maka chako ni koda Abdulaziz ma en jakwambo mar KBC. Odiochieng' manyoro nyiro ka jok ma seche moko ong'eye mong'e ni ma to en jafwambo ema nyiro ka nyogoe gi kombe radar moyudo e yore mopogore opogore. To koro magi seche moko ok bed kata mano bila. To seche moko ibiro ka seche moko kuom ranyisi jok mong'e ni ama to thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo ema ntiere ng'anyo kaendi to tulo osewuok. Saron sama tulo osewuok e ng'anyo ok irit ni ng'ato ng'eyi, nyaka tony tok tony kok nyalo dhi nyime gi pimo gima timore. Mani midhiero mwakali adiri mantie. Madira makende jofwambo hineno kaka wasigu gi jopiny kanyakla kod jogo kuma bende nyaya rita kwe. Bed king'eyo ni kata mano bila nyalo konu ni miyo ur dakika moko matin mondo watim tich ma marwa. Nang'o? Nikech kopo ni intiere e ng'anyo, kamera mari bende iseketo. To neni kaka ng'atno ma seche moko gae mondo mi kik otim gima odwa timo. To japiny bende ni kod chir moro ni kama jofwambo nitiere ok bi gowa kabund tengo. Ok bi timonwa achiel ari adek moko ma seche moko nyalo rucho ratiro marwa. To gik kama seche moko in bende e jafwambo idwar ni mondo koro imenyi gimoro ma japiny ma seche moko oikore mar timo maundu oikore. Kuom ranyisi nitiere kar chamo gwen moko mobul e Kitengela kocha chonde manyoche jopiny odonjore miyudo kochamo chiemo mane nitiere nyaka piononga moko modunyo keti e chupa kaka soda magi madho. Koro ma kidhi menyo tiyudo ka seche moko ielo kit njore mare. Gimodhi timore go kodi en in manyaka koro donjre kodi. Koro iyudo ka wadong' ka koro ok ang'e to ere kama resruok ni dwa haye. Nikech koro jopiny bende bembe kwan gi bende ng'eny. Mano bende kele kram ne penjo moro Millicent nikech wasebedo kwa ng'eyo kaka chal mar ng'anyo ma kamagi osebedo kind thuolo mar dwe achiel mosekalo. Ng'anyo ma kamagi ojatim chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen. To kawuono en chieng' tich ang'wen bure Nairobi ka naneno milome moko mag Occupy Uhuru Park. Kani bure Kisumu kanyo chal mar wach dhi bedo manade odiochieng' ma kawuono. E kinde ma bende koro kikoru gi jong'anyo. Aken kaka Millicent Adhiambo matiyo ne Ramogi TV. Ere kaka iangori ni jafwambo mar mondo mi obila kata ka keore gi jong'anyo obed ko ng'eni ma jafwambo. Bed ni wach makamano aneno kata mana Jumani aneno ka jafwambo maka Meme TV no rwako kata mana lip press mago lip mag fwambo to pod aneno kanyo kano chwada gi magina. Akeni Millicent ni ritori na Debore Kisimu kanyo. Erokamano ahinya Sharon. E bure Kisumu kaendi wayudo ka duol mar Media Council gimiyoga ji press jackets ma inyalo rwako ma nyiso kata yangi ni in jafwambo e kinde ma wadhi menyo weche manyien kata public events machalo kaka ng'anyogi mondo mi iyangri ne obila kata japiny ni in jafwambo in kanyo mar fwambo weche mondo idogi ke. Tiyudo ka bende press jackets gi seche moko ichiwo gi to ok giromga. Koro an thothne pok nayudo ga press jacket no to jogo picha marwa to niga godo. Koro thothne giwilo ga ng'ama dhi koda e pap arwako mare to an odiochienge ng'anyo make sure ni arwako law manyiso ni ajafwambo. Ne wan gi merchandises manomiwa koda Ramogi kata station marwa. Mage mathoth ne arwako ga kinde ng'anyo ma kaserwako to agoge ka ondik maduong' ni Ramogi TV. Koro mano yanga ni ma jatij Ramogi TV then seche go bende iting'o press card mari irwako kanyo ma ng'ato neno ni maendi ja press. Koro mano konya ga endi mane mawuogo oko wayangore godo. To kata obedo ni mano in godo mana kaka Walter osewacho seche moko bedo ga matek ma kata in jafwambo no iyudo mana ka yudori kama tek. For example chieng' tich ariyo wan gi Josephat mane go picha odiochieng' no to wawuotho kode tanyise ni walawo joka kana yudo ka koro crowd osedhi mbele matin. To nitiere jogo ma gin joma undu chien ka winjo ka gikasore ni nitie joma bende neno ni gino kumak kaka winjo be ni umake ma
gidwa ni gichiku ka kutim gino okaso jago picha ni ingene kamera no mai en mana dakika achiel ka ukidwa tiyo to abo ka kamera na ti gino kenda kodi ngeni penj ni to ngani shida mane kodi en mane nikech itimo tiji embodo no donjoro ni gini okimenywa besego tingeni jago picha orwako law manyiso ni en press otingo tools kamera ngo otimo tije koro gigi kata warwako to awacho ni tuloko se muoch press jacket press card merchandise manyiso ni wuok e station mane ok konyga seche moko iweyo ne nyasachi kindi gi nyasachi kitony igonero kamano kinyori bere ticha kidong bi igonero kamano kidhi biwacho ni kaka to otekga otek mabende japiny mabende neno koram na TV mar Ramogi Gisani kinde mabende koro wamenyo no ng'anyo nyakwaram gajuang nyaki par ni dhano bende mantiere ng'anyo kanyo ka koro da chiko jafwambo kaka tiyo samoro ok nyal bedo mayot angini Volta in bende nitiere gi sigana to sari oseromo wani yina mar mundu mwako yo matini nikech in bende nwane ni kirwako ogudu chien tich ariyo mabende japiny nyaki nyisi ni ogudu no nena marango e kin mamoko kata kamano angini bende kinyiswa mathoth nyakwaram gajuang sari osechopa aneno ote magi habro bedo kasomo kin tolo manok waka yo matina nyambaga bro duogo gi stoche mano marugudu mano roko chien tich ariyo ikidhi mabor chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime. Bwana sifiwe. Kupata huu wimbo bonyeza *811 *274#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima mapile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.
no kinyal donjo iye. Nango? Nikech kawuono en tieng' mar joma mon. Nyasacha anagoni erokamano maduong' nikech wan wawinjo ka gima bang' higni mang'eny ahinya kawuono koro wan wayudo mor. In bitu ang'eyo ni ing'e miel maber. To Rana, in bende tiki neno. Mana en ng'a? Mama, aneno ka gima ng'ato donjo ka. Ineno ng'ato? Wakelonu chenro mar Tiedero. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Joluo nogoyo ngero ni pamba oluoro chilo. E chenro mar ng'ejo thumbewa ma jumani, Ramogi TV olimo Benga Queen, Aluoch Pamba, HSC. Ok atedo ne ng'ato nosito kale. Ok natedo ne ng'ato no wino misia. Owino koro to naluoro mana kaka kwarwa. Ei dalane mantiere Katito. E tielo mokwongo mar sigand jangolo ni marahuma, Lady Linet Aluoch Pamba. Yani asedonge lwet joma kwiny, mana na ng'ato moro modak ma gik moko te adwani kata mana family mara kata nyithindo. Adwani gimoro amora ma gitimo gimoro ire tika. Solomon Atito Kafaya pogo nwa ler gi mudho e sigand Aluoch Pamba rachar. Ngimane kod yore mar thum, Tich Abich, chakre saa 2 okinyi e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni kende okang' mar 2 dakika na 7 tok saa 2 mar okinyi. Wadhi nyime gi chala mano mar twak mabende wantiere godo e chenro mar opinyo. Okinyi ma kawuono wamenya rita makare mago mag jofwambo ka bende jofwambo bende osebedo ka yudore akiriki Nyakorongo jwang' e kinde mago mag ng'anyo mago mag sundo piny owacho. Nyaka sani Nyakorongo jwang' jofwambo mapacho kolano ni gibiro bago ng'anyo mano chieng' tich adek mano mar juma mabiro mar kwedo rakruok mobila osebedo ka rakore godo gi jofwambo e pacho ka. Oduche manyoro bende ni nena achiel kuom jofwambo matuklu e pacho ka mabende na ondhi gi obila oduchieng' manyoro jala mabende nondhi mabende koro we mong'ere kaka gaidho. Ntiere sigana mabende nolosnwa gi jafwambo marwa Lydia Okeyo. Wawinja nena bang'e wadhi nyime gi twak makamaendi. En lendo ma ogol gi riwruok mar jofwambo ma pacho ka The Kenya Union of Journalists kaluwore gi rakruok ma obila kod bede sirikal osebedo karakorego gi jofwambo ma pacho ka anyete kinde ma gitimo tijgi. Riwruogno lando ni jofwambo e pacho ka mangima biro bago ng'anyo chieng' tich adek mabiro kaka yor kwedo timbe ma ok kare ma osebed ka itimo ne jofwambo. Ma biro bang' jafwambo Matene Macharia Gaidho ne owe thuolo bang' kanondhiye gi obila. Gaidho leno ni nyamburko moro ne luwo bang' nyamburko mare ka oya kar dak mare Makarin. Bang' chich gi nyamburko no noringo do jatend obila Makarin mar tony. Kata kamano jogo mane lawe no chuondhi jatend obila Makarin ka obila ne rangaranga. I was blocked by a civilian car. As I was waiting for it to move out, two other men came on my left side where I was seated. My son was driving. Opened the door and tried to pull me out. So I refused to get out of the car and instructed my son to drive away. So we drove away. I think I was left with one handcuff on my wrist. They followed us. So we came to Karen police station to look for help. But those two cars followed us right inside and forced me into their car. Olero ni no penjo bura motenre ko tich mare to kano kwa jogo mondo mi ofulre ne ginyise ni gin kod magina kod nyamburko mar Subaru omiyo mano nyiso ni gin obila. I was handcuffed and I was assaulted. They were demanding to know why I was resisting arrest. And I told them I was not resisting arrest, I was resisting criminals.
Gaidho en jafwambo mandiko e oboke ka kinde mokalo nogolo andika moro machiwo ler ewi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka kaluwore gi meto mar osuru kod pek mar ngima. Bende nomenyo piny owacho kuom rem chopo singo manomi jo bodaboda kod mamamboga ne sirikal ne biro bedo margi. Chich nitiere ni andika makamagi manyalo bedo ni nomiyo obila ondhiyo Gaidho katendo obila ogolo ripot ne gin ok girakre gi jofwambo kendo nomak Gaidho kuom hawi marach e kinde mane gimanyo jal moro mong'ere kaka James Gaidho ma en jakedo ne ratiro mar oganda. Hata kama ni mistaken identity, Mash is not a criminal. Kwamba mnamshika na kumrusha kama gunia. Bila shaka ni swala ambalo hatutaliachia hapa, tutalifuata hadi tamati. Jana tumetuma statement, lakini imekuwa statement zetu ni kama wameamua sasa ni za kufunga nyama, wache waropoko hakuna kitu watafanya. Kata kamano, Gaidho notamore wach makamano ka riwruog jofwambo olando ni tich adek manyien gibiro bago ng'anyo mar tipo mar kwedo timbego. This protest right now, they are not being spearheaded and led by opposition. These are protests that are being led by Kenyans who are tired with the bad governance. And therefore, we are justified right now to call for a nationwide protest, which will take place on Wednesday. And we are calling on all journalists across the country that this is the time to defend media freedom. This is the time to defend our country. Meko makama biro mana seche machuok kende bango bila chodo gi magina jafwambo mar Media Max Catherine Kariuki e kinde manoriko menyo ng'anyo manobagi county Nakuru. E kinde ng'anyo makamago jafwambo mar Citizen TV Emmanuel To bende noyudo hinyruok bango bila bae gi iro malungo wang'. Matimore bang' speaker mar od bura Moses Wetangula lando kinyi makawuono ne jofwambo ok biene gitiyo gi apisgi mantiere od bura kendo tero gi oko mar alwora no kowacho ni apis no koro ikano e mwandu moko bang' rawere monjo kendo ketho od bura kowacho ni ma biro timore mana kuom kinde manok gino mokwere gi jofwambo mag od bura. Jofwambo e county Nakuru no bago ng'anyo kase obila kuom chwado gi magena jafwambo Catherine Kariuki e kinde mano omenyo ng'anyo mane dhi mbele county Nakuru ka koro gidwaro mondo mikao okang' mar chik ne obila no. We are giving them by Monday. Kama hatakuwa tumejua nani alipiga risasi tutakuwa hapa. Tunamjua. Ndio tunasema gari ilikuwa gari ya Salga. Tunamjua. Every Monday of every week tutakuwa tunakuja hapa, tutauliwa hapa ama tutakula lunch na hapa breakfast. We want to amplify our voices today. We will continue amplifying our voices from here henceforth to ensure that all female journalists and all journalists in the country need to be respected and democracy must be upheld. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakorom gajuang mane chal marwa chaka nobeda hinya juma nudichi manyoro ni neno kanyo ka jafwambo matuklu mano mashere gaitho meneno make mabende owethuolo seo mabende jofwambo pod seo god neno kanyo county mane Nakuru jofwambo bende wacho ni chieng' tich adek mar juma ka juma pod gibiro bede ng'anyo nyako bila mabende norocho ratich jafwambo makamano bende kaune okang' mager ang'eni wolte ibiro bedo kilero nwa sigana mabende nwanyisi ne mabende nane gbinisa nyakwarom gajuang kata kamano yena mar mondo miarwak Eric Oduor jagoro maduong' mano mar duol mar jofwambo mong'ere kaka Kenya Union of Journalists arwaki himos jikwarom gajuang. Erokamano Sharon kuom luonga kae mondo watoga ne Uganda ma Kenya mondo wanyisgi ane ni wasebedo kowaling kendo wasebedo kwa hinyore kaka jofwambo e pacho kae. Tuaneno ka obila kendo gi sirikal osebedo ka tamo watiyo tijwa emomiyo wawacho ni koro sani wan be koro wadwa wuok oko mondo wanyisa ne piny mangima ni Kenya kae weche ok ber ahinya kuom jofwambo gi keyo nikech obila gi polisi osebedo ka rodho jofwambo mana kaka osebedo kisomo kae ni neno nyoro gima notimre nyoro jafwambo mang'ula migdendo ni Mashere Gaidho nyoro dhi go obila ka nigi wuode ka bire tich. Mar ariyo ineno ka odiochieng' mokalo chande bende nitie neno ka ogo jafwambo moro Nakuru kacha gi magina. To magi osebedo ka gin gigo mang'eny mosebedo ka timore kata wige mokalo kaka mang'anya jobedo ka timore e boma kae waseneno ka obila bende tamo jofwambo tiyo tijgi kalure gi weche madhi mbele. Koro waseneno ka weche dhi mang'eny koro imowacho ochopo sama wan bende koro nyaka wawuog oko mondo wane kaka wanyalo rito kama watiye kendo tijewa mondo jofwambo obed ka tiyo tijgi kendo ng'iso jo Kenya gigo duto matimore pacho kae maonge luoro kata maonge ni itamo gi timo tijgi.
Erokamano ahinya. Ang'eni Eriko Duor kaka jagoro maduong' mar KUJ ibiro bedo bende kinyisowa chal mar ng'anyo ma bende jofwambo kata mana kaka riwruok mar KUJ obago chakre chieng' wuok tich mar juma mabiro. Kata kamano Walter Nyambaga ka nwadhi nyime gi mbaka ahinya sigana mag ng'anyo kaka jofwambo osebedo kata mana kawo tipo mag ng'anyo pacho ka. Ogudu cha to kinyisowa ni ogudu cha ne en marang'o to in kaka in owuon kaka irakori gi jong'anyo e kind thuolo ma bende okawo tipo mopogore opogore. Jade mang'eny ka chako gi kit ogudu ma dho rowere matindo gi dendo ni ngepa. En ogudu ma seche moko olos gi kidienje mopogore opogore. Jade mang'eny nitiere ogudu mano molosi mar geng'o gik moko ma seche moko nyalo lwar e dier wiyi, nyalo goyo toki kata nyalo biro ketho suchi e kinde ma idhi nyime kod tich. Ogudu manarwako en ogudu ma opuodhi ma gimodong' ma oko ndiki momiyo Joja Aoko kawuok e gwenge mag Mombasa ne paro ni en mar oledhi nino onge gi andika e dier wiye. To e ogudu no olosi kod gik moko motegno ma seche moko kata mana magina kolwar kuomi to inyal resi koring kod e ute mag thieth. To kopogore kod mano nitie yowuoyi moko bende nigi miche bakidi. Kopono bakidi maber mobiro lwar e dier wiyi to in ng'at moro minyalo timni thieth ma wiye ma seche moko resi ma ok inyalo wito ngimani. Koro en mano ogudu ma achiel kuom gigo ma jofwambo bedo ka geng'ore godo e kinde ma gitayo chenro margi ahinya ok kata mana ng'anyo kende kuonde mopogore opogore. Wan kod ting' kaka jofwambo mar rito ngima jogo ma seche moko utiyo godo ka uyudo kaka uritoru. Nitie lewni moko mag akor, nitiere moko ma bende iketo iluongo ni kor kaendi mirwako kido ka chieno nido ka napora kod gik moko ma seche moko ka jarwako pile ka pile nikech chal mar tich manyalo nitiere mar geng'o magina e kori makoponi olwarie agogi kata oyudo kopi to inyalo resi mapiyo. To nitiere moko ma bende kata bed ni magina nyalo powe to bet ka seche moko ok nyal gik machope ringreni. Koro ogudu no endo to kod mano jaket ma bende seche moko biro sundo ruodh goro mar KUJ Eriko Duor mondo mi bendo chak sundo e dwachwa mondo mi jakede giendi duol mar MCK oyudo thuolo mar chopo ne jafwambo ka jafwambo magin owuon gisepuodho magimiyo kadi ni ma en jafwambo ma wayango ni en achiel kuomgi kuomwa e piny Kenya kani mondo kochopo kumoro tiyange mapiyo. Kopogore kod mano wan kod ting' bende ni e kinde ma wantiere ng'anyo giendi japiny nyalo dwaro mondo mi land gima seche moko en owuon oneno kod wange. To wan kod ting' mar wacho gino mo osepuodhi moyangi nikech koponi iwacho gima seche moko nyalo pando adieri mantiere to koro ibiro kawo ting' kata mana e do kata mana ka koro in bendo donjini ma kele wach moro mar bedo kod bedo thuolo mar seche moko bende kawo ting' mondo ichutie jogo masundi niya marang'o wan waneno ringre mag jok moko bunde kinde mag ng'anyo ji auchiel to chuth ber seche moko ng'ama ogo bunde cha ok en ng'at motho oring mana kode od thieth to gikone ok en e kwan mar jogo ma seche moko weto ngima. Erokamano ahinya mana kar dhog jafwambo marwa Nyambaga Eric in kaka jagoro maduong' mano mar KUJ bende jofwambo bende osebedo ka yudore matek nikech ineno thoth jofwambo ma bende menyo ng'anyo mosebedo ka dhi nyime thoth gionge giwacho ne gi dho ngere ni corrective gears to bende wang'e ni lesen bende nego bed ni chiwo mano mar bedo gi gik makamagi akene di wach nang'o kotene wasebedo ko wang'iso ute fwambo ni sama gi oro jofwambo ka gidhi tich oko sama kama ng'anyo timore onyago bed ni girwakore e yo moro ma samoro kaka Walter wacho ni koba kidi nite jomogo manigi meche bayo kidi to kidino kata kolwar kuomi to kohinyi emomiyo ka samoro ogudu mag rito wich go watemo nyiso ute fwambo ni sama ioro jafwambo oko nyago bed go ogudu no. Mar ariyo sama ioro jafwambo oko bende nyaka obed gi law moro marito kore marito mantie mar manyalo miyo ka obaye gi magina to magina no ok nyal hinyi. Koro mago gendo mogik bende rwakruok law moro jaket moro bende mirwako minyalo pogi godo gi joma ng'anyo. Sama obila luwo jogo mang'anyo to ng'eyo ma ok en ng'ama mang'anyo ma jafwambo matiyo tije. To gima waseyudo mogik ma nyoro wayudo report moro nyoro ni jopiny gi jonjore bende sani olokre mayo jofwambo gigo magirwako go nikech gik mabech gi tek. Ogudu ne gudu mabech tek.
law mirwako ma umo korno ben law ma beche tek. Koro waseyudo ni nitie jonjore ma bende mayo jofwambo gigo. Koro mwatemo miyo jopiny ni sama wineno jofwambo gitem mondo gimi jofwambo arita bende kamoro ma gintiere. Kik gima jofwambo gigo nikech gima watimore en ni obila ok dwar jofwambo bed kanyo nikech gidwa nego jopiny. Koro sama uneno ni koro ubede uchako umayo jofwambo gigi mag tich kendo uriembo gi kamoro ma gintiere. Ng'ama dhi hinyore en in kaka japiny nikech sa obila gimomiyo obila ok dwa kanyo ndesa obila dwaro nego ji. To sama gidwa nego ji no ema goro gitemo mondo gigol jofwambo kanyo mondo jofwambo kigo picha kendo kikine kata jogo magisenego. Koro ng'ama dhi hinyore mogik en japiny mang'anyo. Koro jopiny nyaka ng'e ni sama gineno jofwambo gi gimako osiep gi jofwambo gi giwe mayo gigo magitiyo godo kata lewni magirwako kata ogudu magirwako go gikonygi eka ng'anyo no bende nyalo bedo maber nikech ginyalo timo ng'anyo to be ng'ama lando ng'anyo mari no onge mano nyiso ni ng'anyo no ken successful. To kidwaro ng'anyo nyaka bed maber en ng'anyo ma nyaka mi jofwambo bed kanyo kendo nyis piny mangima ni jokenya ng'anyo jokenya ng'anyo kamano. Ang'en wadong' gi matin ne dakika 10 mar mondo mwatiek thor wach ma bende wantiere godo kiny ma kawuono kapok wadonjo chenro machielo. Kata kamano Eriko dicho manyoro duol kar riwruok mar KUJ mano mar jofwambo nolando ni chieng' wuok tich mar juma mabiro nitiere ng'anyo tich adek mar juma mabiro nitiere ng'anyo mar tipo ma bende jofwambo chano bago. Kilernwa ni ng'anyo ma kama en marang'. Ng'anyo ma kama en nyiso jopiny ni kaka wajoga ni enough is enough osetimore moromo. Wadwaro nyiso jopiny mondo omiwa thuolo mar tiyo tijwa nikech ko tamwa tiyo tijwa to waneno ko oganda ok nyal bedo maber nikech tij fwambo en menyo gigo matimore ei oganda. Ka otamwa timo kamano to nyalo biro bedo ni tich otamwa. Koro ema wadwa wuok oko mondo wakwa oganda mondo miwa nafas mar tiyo tijwa kendo wang'iyane to inyalo kony jofwambo nade nikech i fwambo kae nitiere weche mang'eny. Mokwongo nitiere weche mag arita kwe mar jofwambo nikech ka jofwambo dhi tiyo to komigi rit maber waneno ka ng'eny gi hinyore kendo ok nyalo negi. Ok adwa ni kochopo wik moro machielo to wagolo oboke ni onegi jafwambo. Mano e gima watemo timo ni watemo nyiso ji ni jofwambo osebedo ka ngima gi goro kama kare. Wadwaro ni sirkal nikech sirkal ema nigi teko mar rito jofwambo mondo wayud kaka jofwambo inyalo migi arita maber sama gitiyo tiji. Mar ariyo waseneno bende ka nitiere weche mang'eny fwambo waneno ka nitie jowa moko bende matiyo onge osara kata kosara nitiere osara no bende tin okony. Mano duto bende wabo wuoye mondo wane ginyalo kony ka jafwambo wuok oko. Kwadwaro ka jafwambo dhi tich oko to dhi ken ng'ama nigi kech en ng'ama odenyo makata ka ng'wecho wuok oko nya ringo. Wadwaro ni osara obed maber to jogo bende man go osara onego chuli. Mar adek waseneno ka bende sirkal osebedo ka golo weche mang'eny machando ute mag fwambo. Inyalo paro ka wachako higa ni sirkal nowacho ni kaluwore kod weche mag lendo mag sirkal imiyo mana od fwambo achiel. Mago duto wadwa wuoye nikech mago gigo duto miyo ute fwambo ok ti maber. Ka ute fwambo tiyo maber ichulo jofwambo maber eka ute fwambo gi bende nyalo yudo omenda ma ginya nyiewo ni godo jofwambo gigo mag tich maber sama gidhi. Koro mago duto to wabo wuoye. Wabro golo posta kawuono magolo gigo duto te mawuoye. Iseneno ka wasega bedo kigolo posta ni kawuono en 6 days to go. Wabro golo kawuono en ndala uchiel to magi e gigo mwadwaro 1 2 3 4 5 5 duto te wabro chano kanyo mondo jofwambo ikre to wang'e jofwambo ni kamara mora ma intie manya ne t-shirt moro marateng' marago mwabor wako posters waboro oro gi banners duto ten ng'anjo moro ma ok en mag njore. Ben wanyalo ng'iso jonjore no oae imomi wakete tich adek mondo tuchano time Kenya mzima kibed ja Kisumo nyaki wuok jafwambo man Kisumo bed jafwambo man Migori bed jafwambo man Mombasa man Busia man Kakamega man Turkana duto wawuok uro oko nikech waneno ka higa mar 2014 kane wawuok oko sirkal nowinjowa diere mane sirkal temo golo chike mogo mag security laws ko nyalo paro. Koro mano wadwaro mondo waket pressure wabende gi pressure wajo ni pressure increase mondo sirkal to ute fwambo one kaka jofwambo inyalo migi thuolo matiyo tijgi. Erokamano ahinya kapok adhier Millicent Adhiambo kintiere kaunti ma Kisumo. Walter Nyambaga in be ninja fwambo marwa ahinya mano mag weche mag siasa to kawacho weche mag siasa kuku mar siasa nitiere od bura kacha to niwinjo kanyo ka speaker mar od bura maduong' Odichi Manyoro mano Moses Wetangula nolando ni jofwambo koro ok bi yienu mago jofwambo mosebedo kakao report e od bura mamalo kacha ok bi yienu gitiyo gi apise mantiere od bura mamalo. Wach makamano de wach nango nikech aneno ka koro apise mabende biro bedo kutiyo godo en mar Red Cross gi County Hall Buildings e kinde mabende pod igundho iloso od bura.
En adieri ni fwambo ye lach to nyadi mang'eny jofwambo gi mosemiyo oganda kanyakla kod jotelo opogore ni apise magintiere. Kineno kogolo twak kata ogol ote magolo chik mondo mi jofwambo koro ok nyal tiyo kod apisi manyocha gisebedo ka gitiyo godo e laro mar od bura. Ma kaluwore gi kit ng'anyo manobagi mane jopiny oyudo thuolo mar thurore od bura e yor ang'enge. To nikech tijwa en menyo gima dhiyo nyime, ute fwambo mathoth noyudo thuolo mar mako kaka chenro ne dhiyo nyime. Muya noduogo bedo maok seche moko lwasi ni ok long' ahinya kalore kit kaka koro jo ng'anyo giendi ne osenuro od bura. Matienda gima chama tuoni ma jawacho pile ka pile cha kanye mane jo od bura yudore kamoko kuomgi koro nyaka ti kod hotogoro moro mara ling' ka gin bende gitemo mondo mi gi ep kod ngima margi. Ma ema koro kelo midhiero ne jofwambo nikech gimenyo asasa. Mana kalore kit kama koro speaker Wetangula temo loso. Koro gibedo kod romo makende, romo ni okelo kanyakla kuku miluongo ni Parliamentary Service Commission, kanyakla kod moko kuom duol mata weche mag fwambo pacho kaendi. To kod kata mana KUJ mabende Eric achiel kuom jok ma seche moko koro nyaka konyo duoko penjo ni to gin marang'one ok giyudo thuolo mar chung' motegno. Mara seche moko wacho ni ka koro dar jofwambo e apisi magintiere gini motere gi apisi moro mantiere mana e msalaba makwar oko mar od bura kaendi. Kiwacho ni apisi manyocha watiyo godo niendi en koro dhi bedo kanyo mar kano mwandu. Marang'o mwandu gi ni ok dhi kane ot ma koro tergi ni to wewa wadhi nyime kod tich kaendi. Koro ma kelo ywaruok mapek nikech nyadi mang'eny ka nitiere od bura ka chande, nitiere weche moko ma koponi ok in machiegni to nyalo kali. Nitiere chike moko ma seche moko kikalo to nyaka ibed machiegni kendo bende in bende iged iti malach. Kuom ranyisi abro goni mbaka wach makoro kelo tulo niendi ma en wach finance bill. Bingeni jofwambe manoyaro gini malong'o ma japiny obedo go gi ng'eyo ni gik moko mitiyo godo e weche mag ria omedi e nyotonglo moro, odeyo mar makati omedi e nya pesa moro matin. Koro debed ni jofwambo seche moko ok ni machiegni mar yudo thuolo mar ng'eyo gima dhi nyime od bura. Oter gi akumba moro ma seche moko ochwalre machien to weche mathoth biro bar. Koro mana kaka osewachi ng'anyi bi bagi to we monda aliek ni mana matin ni e katiba mapacho kaendi namba 34 kiteno gi thuoke kanyakla kod fuoni mage uchiwo thuolo mar bedo thuolo mar chenro mar fwambo kod ute mag fwambo pacho kaendi ma ok en gimoro mwachiwo gokinyi to wacho ni koro wan kod ratiro mar bedo thuolo e lando gigo matimore e yorno mantiere kod accountability, gino iluongo kao ting' mar gimiwacho ma ing'eyo adiere ni en gimo oseyangore kendo pedhi kendo ler nitiere. Erokamano ahinya. Millicent Adhiambo kiwinje kaunti ma Kisumu kanyo wiya kik wil kodi. En mana ni mbaka ka mit bende sa bende wacho ni medo mana jimbore. Ndonyo ng'wech ka mbaka mit. Kata kamano Millicent adwa ni wach ni mogik nikech odiochieng' ma kawuono bende ang'e ni wabiro bedo kwaketo itwa gi wang'wa oko kacha mar ng'iyo chal mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono nikech koro wacho ni en chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen. Kaluwore gi masira manoyudi chieng' tich ariyo kendo kawuono iikori yo machal nade ka watieko? Ka watieko abiro chako mana gi kar wach Speaker Wetangula tamo jofwambo ni koro fwambgi oko. Mana kaka Walter osewacho e katiba mar Kenya article 35 wacho ni jofwambo nigi ratiro mar access to information kuom ng'ata ng'ata kamora mora mano chiko yienegi. Magato bedo ni Wetangula golo chik makamano mano orocho ratiro mar jofwambo. Omiya tieko kawacho ni duol mar Media Council kaachiel kod Kenya Information and Communications owinjo koro okaw wach ni motegno gi kwede okang' mamalo nikech ok wadwa chopo kama waiko jofwambo ka gine tich nikech ing'eyo ni jafwambo koseiki kari dhi ibro ywagi kuom thuolo matin timanyo ng'ati keto kari to mano ok owinjo timre ni jaiko jafwambo kapod tin. Owinjo gi kaw weche gi motegno. For example bende nitiere a legal resource manyalo konyo kaka situation mar gaidho jafwambo cha gi su jogo mano o abducte forcefully to duogo we ni en mistaken identity mano gimoko winjore. Koro Media Council kaachiel kod Kenya Information and Communication owinjo beni okaw weche gi motegno
mondo kik wabwane masira ma timore ne jofwambo nikech ok en mano bila kata jopiny. An kaka an Millicent kadhi fwambo kacha ada nyiso japiny kata obila ni ok an robot, ambe an dhano. An oko kacha tiyo atemo menyo weche mondo mi wang'e ni to Kenya ringo nade, japiny owinjo ng'e ni to Kenya ringo nade nikech samoro nya yudo koseus Kenya to gin gi memore ni gin e Kenya kata Kenya wang' to gin gi memore. Koro Media Council kauru ondamo mager mondo mi neni jogo ma arasa jofwambo okawnegi chik kolure, okawnegi okang' kolure kod chik marito ratiro mar jofwambo. No to kaka wadhini wabo medo inyore to onge gimibro tim. Koro chakre kawuono adwa nane ni gimoro kotimore to Media Council kod Kenya Information Communication giwuogo ko gineni to ang'o ma owinjo beni otim nikech nyaka sani aneno mana ka jo riwruok mar jofwambo kaka Kenya Union of Journalists emosewuok oko okapok aneno Media Council. Warito neno ni to gin okang' mane magikawo mane kaka nyalo tieko okang' owinjo kaw mondo mi arita mar jofwambo ojiw pacho ka watiyo to wati kok wawach ni an koro awene Nyasaye katho sawa kokatho beang' na ter weche manyien kin wachak warom kendo akel mamoko. Ka okamano Sharon to atieko gi kanyo. Erokamano ahinya, paro maliwa ahinya ma bende gin mara ni biro bedo kikawo kod riwruoge makamago. Eric, in bende kapok iwacho wachni mogik bende awinjo na pachi kotenre kod dwaro odiochieng' manyoro KUJ en achiel kuom riwruoge mag fwambo ma bende nuromo gi Moses Wetangula. Penjo en ni nang'o menenu yie mar mondo mi koro jofwambo gole od bura ka koro iterogi apise mantiere Red Cross gi City Hall. Erokamano Sharon, aparo ni sigana no uboloke nikech sigana no wakia kama no uwoke. Aparo ni nyoro ni gutino nyoro nitiere mbaka manyogore mbele kaka nyalok sigana no. Mae gima notimore. Kendo aparo ni jofwambo pod biro bedo gi thuolo mar donjo e bunge. Kendo moloyo kaka gisebedo ka gidonjo e bunge. Nikech nwangiso penjo no nowuok kuoma to amo miyo jofwambo gigole bunge nikech mokwongo kwa biyie ni gero jofwambo kar tiyo oko mar bunge ke ilose to mana kama gisebedo ka gitiye no ema gibodoke ka weche osekwe. Mar ariyo jofwambo idhi yien gi bagi donjo nyaka e chambers press gallery idhi yawe no lore chon. Koro ne mbaka mane wagoyo nene ni kaka nyalo ne kaka jofwambo dhi mbele gi tich. Koro kama mokwongo makata bunge duto te ma jofwambo tiyo ga en kama iluongo ni press gallery. Mano lori bunge machon diere mane Justin Muturi pod ne en speaker. Mano dudu manyo wuoye ba speaker gi Parliamentary Service Commission negi yie ni ka bungo duogo to wabro neno ka jofwambo donjo i bunge iye kabisa bagi bed kama iluongo no press gallery mondo giti kanyo mokwongo. Mar ariyo ba ka gitieko ma yawo bunge jofwambo ibo duok gi e press center mane oyawo ni nikech mano kwanza ok en kata pesa bunge mano ogero press center. No atemo miyo gi historia mar press center. Press center no oger gi USAID e chenro mar konyo bunge mondo bunge owene jofwambo tikanyo. Koro ok wabiyie ni gini gikawo press center mano miwa gi jo America mano ogero gi pesa ja America. Penyo maduong' ni kata mnaka mago pod timore wang'eni monj mano timne od bura pod iloso od bura. Nang' mendi koro wacho ni kuma na jofwambo rome koro ibro bed ka ikane mwandu mamo. Ok nyal boko dhi bedo stro gima ne giwacho nikech mane penjo manwa penjo ni to ang'o momiyo jofwambo ok nyal tiyo e press center kama gisebedo ka gitiye. To ne giduogo ni gima omiyo jofwambo ok ti kanyo kano omonjgi to kombe gi gigo duto mane oto noket kanyo ka girito insurance company mondo bi otim assessment. Manyiso ni by the time magi yawo bunge to press center no be idhi yawe for now. Gima ne giwacho ni press center migero giwacho ni press center migero bo bedo maduong' moloyo manitiere sani. To kigere ok wabiyie ni digere oko mar bunge kocha. Nyaka gere mana i bunge kata kigere maduong' nyaka gere mana i bunge kanyo nikech jofwambo ok nyal bedo maonge sababu bunge dhi mbele. Bunge gi jofwambo en kanyakla. Kanyo imwano ayude nying miluongo ni Fourth Estate. Nitiere jalony moro miluongo ni Edmund Burke. Sama no wuoyo e bunge mar Uingereza no wuoyo kosiemo press gallery mana wacho no kendo nwangiso Wetangula bo wacho ni kachacha e Fourth Estate. To of all the Fourth Estate mana ema bere mogik kuom estates moko gi achiel gariyo gadek na mang'wen ema bere mogik kosiemo kama jofwambo bete. Kono mane mano wacho ni
jofuambo wadwaro ni ko bungo yao jofuambo nyaka ti ei bunge kigitiyoko angeni wach makmano bro bedo kwaluo kwa tieko wach ni mogik debe dango diche makawuono bende bura Nairobi ka osewacho ni occupy Uhuru Park kawuono watemo nang'is jofuambo ni mokwongo jofuambo nyaka wuog oko giti tijgi to mogik mana gima Millicent wacho cha ok wadwa yiko jafuambo wadwaro ni jafuambo kawuok to dhi oti to duog ot ok wadwa ni jafuambo wuok gi kamera ka dhi duog e ot kodok to dog gi sanduku mane gi mwatemo wacho ni bro miyo watim nyaka ng'anyo no ok wadwa yiko jafuambo wadwaro ni jafuambo ko dhi tich to duog ka no wuok e ot kiko wuok gi ot koting'o kamera gi rekoda kata gi kalam gi notebook ti duoke gi sanduku koro mane mwatemo gi jofuambo kamoro amora ma untiere ng'eni gima ni duong' moloyo gimoro amora wan kaka jongira tiro mar jofuambo wabro tiyo tijwa wabro wuoyo gi weche gi kendo jogo maonge jackets mag identity ng'ene kaka inyalo yudo an gi moko ka jofuambo moko ma Nairobi ka nitiere maonge go an gi moko anyalo chiwo koro wane kaka wanyalo konyo jofuambo kik wayik jafuambo mane manyalo wacho in gi moko nyalo chiwo ne ute fuambo koso ne jofuambo ne jofuambo moko manyalo fuambo makoro gimanyi anyalo chiwo gi moko an godo ero kama na inya Walter winjo donge abro tiyo kod dakika achiel mondo awach mondo atieki aparo ni ok en gima kare ahinya ka wa joma seche moko bongo gi lewo wanyalo wuok kaendi moko wacho wach miluongo ni mental health kuom jafuambo nikech kinde ma wantiere e ng'anyo giendi nitiere gik moko ma waneno ma seche moko nyalo wewa ka ok wan kod paro maber kata maliw ahinya to tok timo gik machalo kamano kuom ranyisi en ng'anyo mosebedo ka dhi nyime pacho kaendi penj maduong' ni to bende tok ka jafuambo osetieko chenro mare mar tije to en ng'ama odok ng'ani seche moko Anglisa siga achiel kod tiagas noywaga wiye ma piny ru ma ok en gima weka ngima gi ni kama kare emomiyo indio ka seche moko jatelo Jay Bonyo wacho ni yuda thuolo bed thuolo mondo go mbaka kod ji losi samoro ineno kigo ng'ato magina mobwongo ne okere ma ok en gima weyi ka pachi seche moko ni kama kare yudo ka seche moko kisebedo kama ok gima koro yudo thuolo mondo yud johocho mondo ogo kodi mbaka nyathinya kata mana e kom malwar piny kata seche moko gik ni no wuone hinyori te kawo gino ka gimoro mok seche moko gima lich kuomi nikech gik miseneno lich kuom ranyisi biro ka jok mosebedi kinego kware jofuambo gi donjo kendo gin gitemo matek ni giyango ni ma en gama miyo ma en ringre seche moko bade moyudi seche moko gine kom mar nyathi emano chodoko machalo kamano endo koro gombaka jofuambo mondo bedo thuolo mondo gombaka kod jotendgi gombaka kod jok ma gidak godo gombaka kod jok manyalo konyogi mondo giyudo hocho moro makende samoro kata giwuok kar tich samoro budhe kata gi joweteni kata go gichama ndiwo to madhe kata soda kamoro ka itemo kapo itemo mondo kapo koro ma miyo thuolo makende mondo mi wan bende wabed jok moko ma seche moko inyalo wach ni obwongo marwa ler ok walokore jonekni kata jogo ma jedeke tok timo tich makare koro eyo kenda ahinya jofuambo mondo oyud thuolo mar go mbaka kendo bende otim tiji e yono makare nikech kata mana nyang' gi rao odak e pi to gimbe gineno mana rechno ema nyaka gichame e pigno. Erokamano ahinya an dawach nang'o puoch gi paka luwore gi tich motimo Eric KUJ utemo ne jofuambo meduru mana temo meduru dhiro ne jofuambo mantiere oko kacha bende iwacho ni jopiny iwacho ni nyaka wa appreciate nikech ka okun kata mana ka okwan mwakao tipo makamage japiny ok nyal yango gik matimore agune erokamano ahinya Eric Oduor Walter Nyambaga kanyakla kod Millicent Adhiambo kintiere kaunti ma Kisumu erokamano kuom yudo thuolo mano mar twak kod nyikwara Mgajwanga okinyi makawuono dichi makawuono en chien tich ang'wen ng'any ma bende nyalo leno wan wang'i nyikwara Mgajwanga kendo wan iti oko kacha utegi jofuambo makare ke kuma jofuambo tools ma bende gitiyo godo Nyambaga no kantiere gi simbe ariyo gino mara no kidhi Uhuru Park gi simbe ariyo go achielo wa Japan aya nyakor Mgajwanga dakika 37 tok saa 2 mar okinyi nokedo thuolo mar somo ote magi kaluwore kod saa ma bende oriore kodwa mapiyo rituru masani mabiro en chenro mar poko pogore nyinga Sharon Ngao.